Support Kenya Moja. Ineno kaka ka Kenya Moja ema nosewuok oko motegno kawacho ni at least ok onego bed ni wadonjo e sirikal gi wiwa te. Wadonj gi lwetewa te, mwadog waket tiendewa te. Mano ing'e ni nyalo, nam kata aora kipimo tutne, ok iso tiendeni te, mano inyalo nyumri kabisa mikia ni inya wuok nade. To nyocha kane Jakom oloso niwinjo kowacho maber nang'o? Ni ok onego bed ni ODM donje e government gi wigi te ma ginime iye. Onego bed ni giweye tiendgi moro oko ma ging'iyogo. Emomiyo nawacho ka nago ngero ni seche ma owetena odhi dwaro oko, seche ma gidhi dwaro an pod giweya dala. We giweya dala koni mondo abet dala. Ka giduogo kik giyud ka dala gikia kata dho rangach kuma nitie. Ka dala oyugno, thuonde be ringe dala. Chieng' mane giduogi ne giyud ka dala ler. Nikech Trevor, an kang'iyo trend mar siasa, king'iyo kane Jakom omakre gi Moi, nwawuok ka waywak. Wan ma nwaywak ei gino. Kendo Jakom omakre gi Kibaki, wadog wawuok ka waywak. Kendo Jakom omakre gi Uhuru, wadog wawuok ka waywak. Koro sani omakre gi Jakom omakre gi Ruto. Pod ang'eyo ni wadhi wuok kwaywak e gini. Koro emomiyo nawacho ni an kaka nyathi dala ma nyathi machogo, chogo ema dala dong' nega, donge kamano? Koro seche ma ji odhi dwar, tarit dala nikech dala ni dhi dong'na. Donge kamano? Ineno ka ODM dhi wuok e riwruogni kaka ipimo? Jakom nyocha oloso maber kabisa.